Odhiambo machielo mar wuok tich nyakoram Gajwanga tarika en 19 dwe mar abich 2025. Odhiambo bende koro jatend piny Tanzania Samia Suluhu ogolo report ni ji owere gi piny ma Tanzania kendo ok oboyie ng'ata donjre kendo chenro mar kwe ma osebedo e pinyno ma biro bang' jogo mano chopo e pinyno kaka okinde mano ochopo konyo yalo bura ma jatend siasa mano Tundu Lissu no gom kendo duog nyake pacho ka bang' kano dinegi e pau ndeke makono. Wami ler mar wach nyakoram Gajwanga odhiambo kawuono ka bende wantie gi weche moko chenro ni maro imore kaka pia rwako pachiel maro timachuoke na riade auchiel nono ka bende wantie live Facebook Ramogi TV KE Wimar F kachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube. Wacha ogi thuond weche. Naona kama mtoto damu inatoka kwa mapua, inatoka kwa mdomo. Dichuo machielo no wang' kabisa bo hinyre ma en Kenyatta Hospital. Ji abich kama oriwo nyithindo ariyo macho wang'o ma onego e masich mach ma omuoche yotieno e kar dak ma Mathare B Nairobi. While attending a church service in Gatanga constituency yesterday, Sunday the 18th May 2025, I received intelligence reports that President William Ruto had ordered that I be dealt with once and for all. Rigathi Gachagua koro wacho ni sirikal mar William Ruto omuoch lawe kendo ni kwet njore moko manyo kao ngimane oko. Katoni jomoko wach ni nyawanga obiro enoka onge campaign mora magoyo. Ansani ane tuaga mag dongruok. Constitution ma chama ni biro tigo. Eng'wela rokom kar chung od bura ma Kasipul jakom ODM Gladys Wanga okoni biro tim welo mar yudo jachung' gi otiko duond burano ma onge dewo wang' nyalodia. Machiegni nyakoram Gajwanga chenro ni maro imore wantie gi jaloko Belinda Phillips nyinga Lydia Hokeo. Wacho kod mano mar kuyo jabich kama oriwo nyithindo ariyo oito ngimagi ka ng'wen to ngimagi ni kamarach bang' mach muoch kendo wang'o udi e kar dak ma Mathare B e kaunti ma Nairobi. Aka jafwambo mar Youth Mondi lerono en mach mano muocho kinyi ma piny orugo kawuono kendo wang'o udi mag ohala kaachiel gi kar lamo. En ywak mar rawera ma pod tin George wuowi ma owito minode otieno ma piny orugo kawuono e kar dak ma Mathare B e kaunti ma Nairobi e masira mar mach mane omuoche alworani. George en achiel kuom jopango e landi mane oting'o udi 8 kendo wuon odakie e gorofa mar 2. Nilikuwa nalala na vile nilikuwa nalala nilikuwa na kwa usingizi sana. Ndio sasa vile nimeamuka nimesikia tu jirani yangu akisema moto. Mimi kutoka nje nimepata kama moto already imeshika nyumba, kila mahali ni moshi tupu. Kutoka na mke wangu na mtoto wangu kuangalia stairs mahali inafaa tuponyoke nayo, nimepata kama hapo already ni hakuna stairs, already imeshachomeka. Sasa mimi nimerudi kwa nyumba, mimi na mtoto wangu na mke wangu juu already nilishaamua eri nikufe na mtoto wangu na mke wangu. Paro mar tho kanyakla kaka familia olokore ne George bang' jaode kwae mondo mi ochikre mondo mak nyathige matin. Paro ma oreso ngimagi kata kamano oweye maonge jaode. Mke wangu akaniambia, George, ruka juu nikurushie mtoto alafu mimi niruke. Mimi kuruka kuangalia kando yangu mahali nilikuwa nimesimama, naona kama mtoto ndio amelala hapo. Naona kama mtoto damu inatoka kwa mapua, inatoka kwa mdomo. Nikaita mke wangu, nikamuita Lensa. Mkono ndio naona anafanya hivi kwa dirisha. Alikuwa naomba usaidizi lakini hakuna vile alikuwa anaweza kusaidika. Masirani ji abich owito ngimagi kama oriwo nyithindo 2, 4 ne od thieth mar ji ma oheore ka 2 kama oriwo George kod nyathine to osegoli e osiptal. Wach mach ok wanyal wacho ni ng'ato ngima nikech wakia ka iro cha no donjone manyalo affect kendo mbele. To dichuo machielo no wang' kabisa bo hinyre ma en Kenyatta Hospital eni hali marach. Ikelnwa gari mar msima moto obednwa constituency ka constituency oketnwa gari maka gik mama otimore nyalo bet time ma pi be onge
nyalo bedo time monge tanks monyalo dilo yore mag pi kwa yudo tanks kata yudo gari ka bari ni buto machiegni gari debed buto kama chiegni de gima kama ok otimre. Judith Omondi, Ramogi TV. En Musa Nyane wede kod osiepe. Ogai mar DCP Rigathi Gachagua sani uko koro wacho ni sirikal duode kendo bolo ne obadho mag njore. Rigathi loro ni sirikal nyocha no make kendo tude kod bedo kod gilweny mager ataro mar chike mathur kae. Okoni ngimane bede ni kamarach kendo ibuoge kod njore ma ioro kod sirikal. Walter Nyambaga no chopo kono kendo loso report no eyo machal kod ma. Ngimana ni kinda koro koda sumbi. Mago yuak masani Rigathi Gachagua yuago kendo tiyo ni sirikal nyo pedhe kamwanda kata kamano nyo yudo malingling kendo chikore mugwenyo badho kod otegu manyo yarne endara. While attending a church service in Gatanga constituency yesterday, Sunday the 18th May 2025, I received intelligence reports that President William Ruto had ordered that I be dealt with once and for all. And since the goons sponsored by the state on several occasions had failed, police and other state security agencies had to come in. This information was communicated to the Inspector General of Police, the Director General of the National Intelligence Service, and the Director of Criminal Investigations by the CS Interior Kipchumba Murkomen, and consequently, a killer squad composed of 101 lethal and dreaded officers. Gachagua koni sirikal nyo chano pidhone kwiri mager kod gige lweny mager mondo gaje godo ni ene motiyo kod gige lweny makamago. Rigathi koni nyo neno ne sirikal pi kendo leny koluchore nyaka Nairobi. Yesterday they were mobilized and cordoned off and blocked all exits from Gatanga constituency. This squad was armed to the teeth and hooded and with masks to conceal their identity because of the heinous acts they wanted to commit on us. At about 2:30 p.m., we received further intelligence from the deployed patriotic officers who are not in agreement with the information that they had clear instructions to plant arms and weapons in our convoy to provide evidence to arrest us and get evidence that they could charge us with in court. Okoningi mane, mano mar familia mare, kod mwandu ne ni kamarach, kendo koponi omonjgi, to sirikal biro kauting. The instructions were to poison me through inhaled chemicals that would paralyze my brain within 3 months. Rigathi koni sirikal chano wanyo oko bunde mag joritne, kata doko ni en kod bunde ma opodhi kod duol machiwo lesen mag bedo kod bunde. That President Ruto has directed that my private security personnel be disarmed and be targeted for withdrawal of their licenses so that they can leave me vulnerable to allow room for goons to attack and possibly eliminate me. Rigathi koni okonyal go report kobila, ne mar kobila kuro, emani kodundiegi madwaro ngame. Report to who? How do you report to the people who are planning to poison your mind so that the brain can be paralyzed and then you become a vegetable? Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Amen mapek no tedre kar jot mar Governor ma Trans Nzoia George Natembeya bang' apisas mag EACC chopo mar goyo peksen dalane. Rawere mora kore kod apisa mag EACC kod okwach kich mag ichwe gi ketho kod kageche mag sirikal. Magi otimore ka Governor Natembeya to ne ondhi ma odadhoge e log tich mag EACC Nairobi kuom seche buora. Natembeya itudo kod mibadhi mag pesa maromo bilion 1.4 ma ikoni nyaka non wachne malong'o. Natembeya kod apisas mamoko abich nono e wi chiwo orak makelo chich, loso apise mag county, gero lap tuke kod gedo mar osiptal ma Tom Mboya e kind mamoko. Ogeng'ne e od ang'ech irito chwale e doho odiochieng' makiny. Political witch hunt. I believe this is deliberate intimidation and harassment of the opposition that is meant to silence, particularly those very vocal leaders. And my party has been blessed with some very, very dynamic leaders and dynamite voices that have been out there condemning corruption and the rot in this government. If it is a matter of fighting corruption, we must distinguish between fight of corruption and a political persecution.
This one, if it quacks like a duck, swims like a duck, then it is a duck. This one is political persecution. Koramaga jang jaod bura mamumias East Peter Salasia awethuolo girambun mas siling 200,000 bang kano chwale duma milimani Nairobi kawuono. Salasia osebede odang'ech kuom ndalo adek nyaka nyocha make tich juma mokalo. Itudo kode gi ketho mag seo jopiny kendo weche manyalo kelo tungni e kind oganda. Salasia owethuolo bang chwalo kwayo ne doho ne obiro luwo kenge duto e kinde manonro dhi nyime e wi weche ma itude godo. Republic of Kenya, knowingly and intentionally published. I'm appearing alongside the learned prosecution has raised 2 issues. They have already raised issues with the issue of personal bond and invited this court to balance all the interests. Since the bond terms are not opposed, I'm minded to grant the accused person bond as follows. Is admitted to a surety bond of Kenya shillings 500,000 in the alternative cash bail of 200,000. There are 2 other issues which has been raised. The first one is about violation of accused rights in the courts of arrests, as well as another application to have arms assigned to the accused security details returned. I will reserve my ruling on that 2 aspects, and I will deliver the ruling on the 4th of June. Jaohala kendo jasiasa makasi Paul Philip Haroko omaki kendo bang kanyocha wethuolo girambun e wi nek ma itude godo mar jaod bura makasi Paul Charles Ngondowere. Meko mar Haroko biro bang ndalo machuok bang doho mamalo wito okong'eto manyocha ogol gi doho ma JKA manomi rabun mar siling 300,000. Jalbura Justice Kavenza oyie kod kwayo mar jomin bura makodwaro ne geng ne Haroko kanonro dhi nyime. E fungruok manyocha omiye gi doho ne oketne chike ma oriwo koda ka kum mar tame dhi e kaunti ma Homa Bay e kind mamoko. Gisani ogengne tesendo bila makileleshwa nyaka tarehe 26 dwene. Kama chelo nyakoro mgajuang wangado kendo adhi piny libamba ma Tanzania kama jatend piny Tanzania Samia Suluhu onyono piny ni ok obiye ng'ata maya e piny ma oko kata mantiere piny Tanzania donjre kodgi kendo roch kwe mantie piny no mabire kinde ma ogai machon mar doho Willy Mutunga singo donjone sirikal ma Tanzania e doho ma Afrika ma ugwe bang kanyondhi gengnegi kendo duogi e pacho kae gi jowetegi bang okang margi mar konyo yalo buch jatend kweth maketo piny owacho ma Tanzania Tesre Tundu Lissu na ogore Luanda. Gikone to jatend piny Tanzania Samia Suluhu ogolo duonde e wi okang mar pinyno mako ndiyo kendo duogo e pacho ka okinde mathuruka kama oting'o gai mar doho machon Willy Mutunga mane temo donje pinyno mar konyo yalo buch jatend kweth maketo piny owacho ma Tanzania Tesre Tundu Lissu. Suluhu wacho ni okobiye ng'ata donje pinyno mar ketho kwe margi kako setimore pinje malibamba kokwa jorit ma pinyno mondo mi obeda kicha marakore gi kweth mora manyalo dwaro donjo e pinyno maruchu kwe. Lakini la pili, tumeanza kuona mtiririko au mwenendo wa wanaharakati ndani ya region yetu hii kuanza kuvamia na kuingilia mambo yetu huku. Sasa kama kwao wameshadhibitiwa wasije kutuharibia huku. Tusitowe nafasi. Walishaharibu kwao, walishavuruga kwao. Nchi iliyobaki haijaharibika. Watu wako na usalama na amani na utulivu ni hapa kwetu. Kuna majaribio kadhaa. Niwaombe sana vyombo vya ulinzi na usalama na nyinyi wasimamizi wa sera zetu nje kutoa nafasi kwa watovu wa adabu wa nchi nyingine kuja kutovuka hapa kwetu.
Mabiro bango gai machon mar doho mapacho ka Willy Mutunga ko jatend duond bura mar People's Liberation Party Martha Karua noduogo pacho ka bang' kano dinegi e paw ndeke ma Julius Nyerere International Airport e piny Tanzania kanyakla gi jogo makelo ratich oganda. Got there at 2:30 a.m. and that's when we were detained. So from 2:30 a.m. to 3 p.m. We were not told why we were detained. Walikuwa wanasema kuna changamoto, but they didn't say exactly why, and we kept on asking what is the problem. They didn't tell us. They kept us. It's like we were in a cell because we couldn't move out. They took our passports. Kalore gi okang'no mar tamo gidonje piny Tanzania, Mutunga osingo dhi doho mar Afrika ma ugwe kata East Africa Court of Human Rights kendo donjo ne pinyno mar Tanzania kuom dionegi ataro mar winjruok mar pinje Afrika ma ugwe. What we are going to do is to seek legal advice to sue the government of Tanzania, because this kind of thing of detaining people and you don't tell why and they were in the East African community is not right. And these dictatorships, in the East African communities, if we don't watch and if we don't resist them, we are going to have fascism. Kata kamano, ogai machon mar doho David Maraga to nochopo e piny Tanzania kendo romo gi Tundu Lissu e kinde mane iwinjo buche doho bang' ka nodonjne gi ketho mar dogo pinyno dwe mokadho. Makelo penjo e wigino manomiyo tam okinde moko to mamoko yiene gidonje pinyno dipo ni okang' makama otudre kod siasa. Chenro mar winjo bura e wi lal mar jalupo Brian Odhiambo chakore ayanga kendo joneno osechako chiwo nendgi e wi lal mar jagono mapok oyudi chakre 18 dwe mar achiel higani. Janeno mokwongo en Agnes Oluoch ma en ja ohala ma kawuono olero ne doho ni ne oneno Brian Odhiambo ka iluwo gi ji mane orwako uniform maralum ma chich mag apisas marito le mag bungu kata KWS. Joneno 10 owinjore ochiw nendgi e wi burano ka motelo jomin bura nogolo ywak e wi lal mar mo kuom ripode mane gi pek e burano kamago oriwo buk mar ripode ma ichwalo ne obila kata obi. Kata kamano jal bura mar doho Manakuru Kipkurui Kibelion ong'ado ni burano biro dhi nyime kaka nosechan. Nikaangalia game park nikaona mtu anakimbizwa kutoka game park. Akakuja akaruka huku nje. Ukakaa kidogo maofisa pia wameruka fence. Wanamfuata huku nje. Unasema uliona mtu anakimbizwa na game rangers. Anakimbizwa. Brian Odhiambo ndiye alikuwa anakimbizwa. Gonga Stanley Sharp. Alex akakuja mbio. Akakuja kaniita mbio. Carlos, harakisha kimbia, brother yako ameshikwa na magemu. Wanaenda na yeye. Nikaenda nikiwaitanga. Afande kuja tuongee. Afande kuja tuongee. Mwachilieni tu huyo kuja tuongee afande. But hakuna hata mmoja mwenye alikuwa anaangalia nyuma. Nikarudi bondeni sasa inaelekea 6. Hakuna police station amepelekwa. Nikarudi bondeni police station inaelekea 6 bado hatujampata Kenya hapo. Kurudi nilipata kuna watu wa samaki wameletwa lakini Brayo hayuko katikati yao. Nikaanza kushikwa na uoga. Riwruok mar governors okwedo okang' mar migawo mar thieth chwalo negi jochiw thieth mag universal health coverage ka otelne kod jakom mar COG kata Council of Governors Ahmed Abdullahi. Gikoni migawo mar thieth osebedo ka chulo jochiw thieth kuom mahawo higni 5 nyaka ne migi orak. Giywak ni midhiero ma osebedo ahinya to mar ng'anyo ema osemiyo koro ichwalo negi ting'no gino ma ok gibiyiego. Gikowo migawo mar thieth mondo otiekre kod jochiw thiethgo ochwalo omenda ni counties kapok gichwalo gi ting' mar counties mopogore opogore. That's what I'm struggling to understand, because I can cite letters from Kirinyaga County are actually threatening to send shockers letters to the UHC staff. The CS is trying to transfer his problem to us. If the UHCs that are at work are not funded in perpetuity, the moment their contract ends, they'll start demanding that counties absorb them. And all we're saying is,
Where is the money to absorb them? The UHC staff since 2020 have been on a job group that is very discriminative compared to their colleagues. When it has been on for the last 6 years, at the same discriminative job group that the UHC staff are out there about. And therefore our position is let the ministry keep the payroll as long as they don't provide the prerequisite resources in the equitable share to be able to pay for this staff onward. Wakawa yo mokwonge chenro maro imore dakika 20 bang' saa 3 mar otieno. Dokamano kuom ketera Ramogi TV na wacho na boka mo kuom pacho nyakwaro Mgajwang. Jackie Nyarmodi wacho ni masira mar mach no lit manade. Wacho ni kambi makiosi pacho ka KPLC ong'iye gik makelo mach aina gi. Kendo ng'eny gi wacho ni chich ni wuok kuom stima. Wacho no go mos ne familia mobed affected. Faith Mzomo kantiere Malinde wacho kachacha ni entiere kodwa chenro. Wacho penyo ni governors larango Kenya kae en koko mapile en siasa motamo wang' oganda seche ma ng'ato ni sirikal maricho ok nen to kosegolgi e sirikal ka giromo ji gi koko. Mano pach Faith Mzomo. Awiti Jarodi wacho kacha ni entie kodwa gin gi kanyo gi mino Devonda Anyango kaito wacho kanyo ni mora hinya gi weche manyien. Anyanga makopiyo jago katumane ni kachain bende. Florence Cartel wacho ni dichuono loso malet mad Nyasaye miye kwe makende. Wito Minot wacho ni en gi maleta hinya kaito wacho kanyo ni entie Bondo Town Joseme Teuka Umuzmage. Ano bende ote mar Jawarianda Jack kantiere Sako Bondo. Okotho Njiko Jaunga wacho ni moko beleta hinya familia moito jogi Nyasaye mondo migi hocho makende kendo goyo mos ne masira makamano. John Maweru uma wacho ni entie kodwa karakamano wacho ni gima jo Kenya dwaro en yiero ma adieri nitiere. Kato Kennedy Owenga wacho ni entie umoja inako. Upiaja chuma wacho kacha ni entie Nyamasaria Kisumu mora hinya gi chenro gi Brighton. Karamano masira mar mach ne omako dhogi kende mach maleta hinya ne Uganda. Query Alata wacho ni entie Suba lak Nyiero gi wuon gi Osudi gimino Sudi rokamana hinya. Awiko Kalex wacho ni entie Otonglo Kisumu na kwanyo gi Nyachula. Akol Messi wacho ni entie Kenya kae neno Ramogi TV kaito Phoebe Aloch wacho ni en bende Gachagua sani hero kavano. Mtoi wa mam hinbene wacho ni entie Sialego kaito Jacob Omolo Kanango wacho ni entiere Miwani mora hinya gi chenro. Job Barak wacho ni entie Nyalkinyi mano wuodo Keywood Soko majasuko modak Soko. Karamano wacho ni Gachagua ema weche gi sako itoganda. Richard Maruru wacho ni entie Suba Gowad gi Naftali. Rokamwana nyakum Ramogi TV wayue matin nokanyoka tabil Jumanyisa ni en bende entie kodwa kata kamano mora hinya gi Ramogi TV kakanoni weche gi chopo ne oganda wayo matin nyakwaro Mgajwang kwa duogo podwantie kod mathoth med oro otimagi anya to gigo imparo kotenre kod weche gi manyien mwakelo ni wawinjie pachi in bende mane morwa waduogo kama chokende kikidhi mabor. Amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. All right, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. New Colgate Herbal with Salt combines traditional nature's herbs with a pinch of salt and Colgate Science. A natural recipe for strong teeth and healthy gums. Saa zingine mambo kupata bila plan.
gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, yani unafanya kazi kwa ministry, state department ama national police, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings within 24 hours and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Machiegni kendo nyakorom gajong wadhi mbele gi weche manyien. Jakom don bura mar ODM Gladys Wanga okoni don bura no biro timo welo mar yudo jachung' mabiro fwadho bandera mar ODM e yiero madundo ma ibiro bage Kasipul bang' nek mar mane en jaod bura makono Ong'ondo Were. Okoni don bura no nitiere kod chike matawo weche mag walo jachung' kendo mago mibiro lu mondo mi yud achiel kuom jogo abiro tingo bandera mar ODM ka oluongi yiero madundo e kom od bura ma Kasipul. E kindeno bende mama Margaret Were ma en min od mosenindo jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were ok oganda ma Kasipul osir wuod jaod bura no Boyd Were mondo mi odhi nyime gi tij wuon mare mar tayo Kasipul. Kadwani jomoko wach ni nyawang'ayo biro onge campaign mora magoyo. An sani ane tuaga mag dongruok. Constitution mar chama ibiro tigo kuom walo candidate madhi bedo gi bendera mar chama. Ka candidate no oseyudore to jowa tema jo chama gibed MCAs, gibed wajumbe, gibed officials mag chama nyaka polling station. Abro luongo mondo wachak tich koro mar campaign ne candidate mar chama mar tumsaidie aende amalize zile kazi mheshimiwa alikuwa ameanzisha. Naomba hivyo kwa vile kuna wale watoto mheshimiwa alikuwa anawasaidia. Na sitaki kusikia mtoto amekaa kwa mlango. Mokom rawere ojiwo jowetegi mondo chung' motegno kendo gimanyo mar yiero jotelo matindo mopogre gi mago motelo sani. Hagiloso Vision Grounds Mukuru kwa Njenga e bure Nairobi. Ogai madon bura mar Inject Party leader Morara Kebasu kod rawere maja kednera tiro Kasmuel Mokore okwa jatend piny Kenya William Ruto mondo chiw luor ne duond jopiny kendo odew dwachgi. This is the beginning of a youth for youth movement. And we are saying this. We are not too young to lead. The young people of this country can lead. Hakuna kijana atapiganishwa na wanasiasa. Wengine wamekuwa wabunge miaka 30. Wengine wamekuwa wabunge miaka 40. Lazima tuungane vile tumeona hao politicians wazee wameungana. Tusipoungana watatuangamiza. Vijana, ningependa kuarifu kwamba hapa katikati yenu ndio viongozi wenyu wako, si ndio? Na tunataka tuendelee pamoja, tuseme kwamba haijalishi wewe ni wa dini gani. Jopiny mawuok West Karachuonyo e kaunti Homa Bay koro nyalo yudo fungruok bang' sirikal mamalo chako kendo gedo mar apaya mawuok Kanyadhiang' nyaka Kadel. Apa mong'ere ni Hoji Jotedo Road makoro bor mare romo kilomita 40.
Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga nochopo marango chal mar chendono mowacho ni koro dhi kelo yot ne jopiny bang' sirikal mamalo yie mar winjo kwayo margi kendo chako gedo mare. Matimore ka riwruok mar Governors bende okone sirikand Homa Bay osego kenge mag dongruok motelo ne nyasi mar romo mar tend loch gwenge kata devolution conference madhi timore e kaunti no higani dwe mar 8 kaka Ali Beach leronwa. Apaya mawuok Kanyadhiang' to donjo pala kendo luoro machuo nyaka senta ma Kadele ka chudubura makarachuonyo mabor mar romo kilomita 40 osebedo marach kendo kilo pek ne jowala kaachiel kod jowuoth matiyo gi apaya no. Kuonde mathoth e apaya no sani koro chot mok nyalo wore ka weg nyamburko bende neno matek kinde ma gitiyo gi apaya ni. Masani koro chot gi e chiro madhok mit mano miyo jopiny loso lalo ka gitiyo kod yiende mondo mi okonygi e yore mag wuoth. Jopiny ma West Karachuonyo kamoting'o jowala kaachiel kod jolupo ywago pek ma gisebedo ka gineno kalure korach mar apaya no. Wan gi tabu e yo ma Kadel nyaka Kanyadhiang'. Koro yo enemi loko kode en mwagogo ohala nikech kaka wan kae kaka West Karachuonyo ward wan gi BJs mang'eny, wan gi ot kacha mang'eny, wan puro lot, wapuro nyanya mondo mi olos yo ma West Karachuonyo. Wan bende wabed gi yo ma jowa nyalo lokogo, ma jowa nyalo timogo timbe te. Wan gi chandruok mang'eny ka wadhi osiptal, yorewa mag ohala gigewa ne kethore wang'ayo. Koro sani wang'eni wadhi maber. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga mane otimo limbe apaya no kaachiel kod tich mar wuon orak ma koro biro gero apaya no wacho ni gisebedo ka gitimo tudruok margi gi jaod bura ma Karachuonyo Adipo Kuome mar kaso piny owacho mondo oduok kontrak e apaya no mondo migedo mare odhi nyime ka ok ni gedo mar apaya no koro biro dhi nyime bang' ka wuon orak ma biro gero apaya no donjo kanyo kod gigene mag tich. Wasebedo kwaloso gi minister marwa mar ndara Minister Chirchir manye waloso gi contractor bende to kendo contractor no singo ni kawuono Monday obro chako tich miluongo ni maintenance ahead of works tiende ni loso ndara mondo bed no nyalo kalore kapod irito mondo lamogo. Koro wabiro ka mondo wanegi wang'wa ni contractor ni be oikore to waneno kosekelo tingni ka, osekelo loche ka, osekelo gimoro amora midwaro kae. Koro gimwa dwaro no owuog e ndara oko mondo chak loso ndara. Ka ber to kata kawuono kata kiny tingni gi onego bed ok e ndara. Ne okoni jopiny matiyo gi apaya no oseneno matek nikech rach mare kane okoni migawo mar omenda e pachoka bende osekelo tengi omenda moromo mibiro tigo e gedo mar apaya no. Go lam kobiro mos kwadi nyaka tu. Twagwero kamano nikech minister wa mar pesa be no keto pesa mondo mi pesa yudre mar ndara ni ma contractor ni en ng'ama osemi pesa moro monyalo chakogo tich. Koro wakwayo governor ni ka contractor ni nyalo payo no en gogo secondary, gogo primary, ng'owu maduogo dhok mit. Moro kendo no chako loso kalo kajo, chief, donjo kokoto, jak duogo tuch dhok mit. Wa appreciate kabisa. Kendo wakwayo ni contractor ni ong'i yore go eko nikech dhok mit ok kalre kabisa. Ma timore ka riwruok mar governors e pachoka opoyo kenge mag dongruok mosego e kaunti ni ma otelo ne romo makelo kanyakla counties duto romo ma ochan ni biro tim e kaunti ni e kind tarik 12 dwe mar 8 higani nyaka tarik 15 mar dwe no. On the devolution conference 2025, the planning of the devolution conference 2025 is at an advanced stage. To this end, infrastructural improvement is ongoing in Homa Bay County, and the chief guests for the 3 days have confirmed participation to be held in Homa Bay County from the 12th of August to the 15th of August 2025. Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Kaunti ma Homa Bay atiri nyaka Mombasa kama jodak e kaunti ya Mombasa koro seo tend kaunti no kuom rem keto chenro makare mag kedo gi masiche mag pio lato chuthe kinde ni makoth mapek medo kelo midhiero Mombasa. Mage timore seche gi ma thoth apini ok lore mayot nikech pio la kaute mathoth bende sani dano darie kalore gi pi madonjo e igi. Joja ko ne giler ko e kaunti ya Mombasa. Koth mapek machwe Mombasa ne okelo midhiero ne jowuoth kaachiel kod weg gache mane tiyo ga paya ma Links Road kaachiel kod mano ma Beach Road mantiere e Nyali.
Kae, piyo ula ne omuomo modonjo nyake moko kuom ute kaluwore gi gino magikoni en onge magodundu mag tero pita kaachiel kod gedo aoyaye mag udi. Links Road, Pandei, wenye nyumba wamehama na wapangaji wamehama. Maji imeingia mpaka huko ndani. Kitu nauliza, hakuna drainage. Na si mara ya kwanza. Tunalalamika sana kuhusu hii maji. Tunashindwa hata kufanya biashara hapa jamani. Pili, tuna watoto wetu wanashindwa kwenda shule. Wakitoka shule hatuwezi ku afford pikipiki, pia ni riski. Na wenyewe pia wakitembea na miguu wanaweza kuzama hapa kama ni watoto wadogo, imagine. Drainage, maji imejaa kila mahali saa hizi. Vitu haziwezi move. For the last 1 month, nadhani umeona kazi zatu zimestop. Unaona mama hapa wanapiga kelele. Na issue hapa si kulalamika ndio ifanywe. Issue hapa ni tuweke plans ambazo zitaweza saidia mwananchi. Thoth jo bodaboda kaachiel kod weg gache ywak kaluwore gi apeyni maricho gino mabende gikoni rocho ohala e alworago. Tunaopitia katika majanga na serikali haizi pitia kuangalia mambo kama haya, wamekaa kwa maofisi kule na sisi tuko hapa hivi tunang'ang'ana na maisha huko. Na tumewapigia kura ili mambo kama haya yaweze kutusaidia, mambo kama haya pia yaweze kushughulikia. Na nimekuja kuchukua mteja hapa Nyali, nimeona shida sana hii parapara. Nimefika mimi mwenyewe maji ni kama nataka kunipeleka hii parapara. Naomba sana serikali yetu tuangalie hii parapara hii hapa Nyali. Hapa kumefurika maji. Watoto wanashindwa kwenda skuli, pikipiki kupita ni shida, magari yenyewe pia kupita ni shida, kuna vidingi vikoko chini. Ma bende gikone chalne timore kaluwore gi gedo aoyaye mag udi e alworano kendo dino yore mag pi. The national government na county government, we must have what called coordination for flow of water. Second is emergency revenue. Say county government, the budget for emergency revenue is now almost 14 days. The rain is raining. We are calling upon the county government of Mombasa to wake up immediately, because we are not going to allow our citizens to continue sinking in this particular drainage system. Sasa sisi kama wamama tunalalamika, hatuna msaada wote tunapata, na biashara zimekaa chini, hakuna mtu anaweza kuja uweke karai lako ama ufanya nini mtu aje anunue kitu. Unaona, sasa sisi tunaomba serikali itusaidie, na hao wabunge wamelala waamke waje watusaidie. Magi timore sechegi makoth mapek pod dhi nyime kod chue Mombasa. Uwezi kujenga without approval. That is a failure for county government. The governor has failed. Pia tunaomba national government, CS, ambaye ni rafiki yangu. Watu wanaumia Mombasa. Kwa nini yeye amekaa quiet? Maji yakizidi kukaa kutatoka magonjwa jamani. Mwataka sisi tufanye vipi? Hebu tuambieni. Serikali sisi tuwategemea nyinyi na nyinyi ndio mnatubwaga. Hizi economy ya Mombasa yote imestop na hakuna kitu ina move. So tuangalie vitu ambazo zitaweza kuweka plan ya years to years. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Tend mar Ken Colt CFC Mombasa mochung' ne kano mwandu mago gi meli e wath Mombasa koro buono madonjo ne kambi reru mar Kenya Railways kuom monjogi kendo loro rangach mar kambino. Mind Bank Kenya Railways ramoni kambino ma en mar familia mane en jatend piny Kenya machon Daniel Arap Moi osebedo kata chenro mage e lo piny owacho e tok chik. Kano loso e lo kambino, Ivrino Dongo mabende en okil mar kambino kone gisetawo chenro maggi chakre 2002 maonge rocho ratiro mora mora kendo oseo Kenya Railways mokoni temo rocho ratiro margi. That they are claiming, and they have marked several buildings along this road, but only the customs bonded facilities that are holding customs goods has been breached. As you can see, they have broken the gates. They came with that excavator. They have broken the gates and they have put chains. This facility is a customs bonded facility. It is under the jurisdiction of a government agency, KRA, and KRC are now claiming to have, they're trying to gain access and possession of the jurisdiction of an entirely different government agency. They have chosen to take this action
disregarding the procedure, without any notice to us as tenants, without any notice to the landlords on the issues. Jalo jatend piny Kenya Professor Kithure Kindiki oyango ni sirikal otimo lokruok ne chenro mag chiwo lesen mag rego kahawa uso kod rango rang'iny mare mar gweyo ok achudhe ma osebedo ka hinyo sekta no. Bende oyango ni sirikal osingo piedho chenro mar chiwo mbolea ne jopur oloso gi jopur 12,000 mawuok e gwenge mag Ndia, kaunti ma Kirinyaga. In agriculture, we are aggregating farmers in cooperatives. There are areas which traditionally have done well, like coffee and maybe tea. But we are doing cooperatives in other value chains, in cotton, edible oils. And therefore, even for fisheries, blue economy and mining, we must aggregate all the players in cooperatives. That way, government programs run better, more smoothly, impact is achieved greater. There is also economies of scale, because if they are scattered, they are doing little things all over the place, we will not be able to accelerate the impact we want to create across the country. Kwa mbele nyakora mgajonge kine maikrok di nyime motelo ne yiero mar directors mag board mochung' ne weche sukari, jotenda jopur niangi kaunti ma Migori okone jopur ne gibigi yier mana jogo ma osebedo ka ochung' kodgi kinde duto kod jogo ma ong'eyo midhiero ma jopur kadhoe. Jojo manegirer kwa Migori. Piem malaro kombego mag directors a sugar board koro kayo machiegni ka chenro mopogore opogore koro iketo motelo ne yiero ni. Lipot yango ni chenro mandiko jopur madhi go ombulu e yiero mar directors koro chakore e kinde machiegni e gwenge mag South Nyanza ma oting'o counties kaka Migori, Homa Bay, Kisii, Nyamira kaachiel kod Narok en achiel kuom kidienje kata zones ma jopur dhi yiero ng'at achiel madhi chung' negi e lemono mar directors e sugar board. Maromo ji 5 osenyiso gombo margi e laro komno mar directors e zone no mar South Nyanza. Gin moting'o Peter Midodo, Dr. Isco Luoch kaachiel kod Andrew Bade waduto giwuok e kaunti ma Migori. E seche ma jogo molap dhogi ndong' ne kombego mar directors koro dhi nyime kod campaign margi, jotend jopur e kaunti ma Migori bende koro osewacho ne gidhi mana yiero ng'atno mong'eyo midhieche ma jopur niang' kale, kendo bende nyaka obed ng'atno ero ma osechung' motegno kod jopur e kinde duto. Fuga board be wayieruru kwang'iyo kik watho yiero ni ng'ato biro ni e yiera uru kiny wane mwadok ywak. Wane mosebedo kwa chung' ne jopur igni mang'eny e soni ka. To wasebedo kwa lungu buche seche mo wan gi pek mokwane ber. Tiyudo ka jotendwa makoro chungi e ndalo mo wan gi chandruok modoro joma riwa lwedo mondo wayud kaka chopo ir sirikal mondo wayud konyruok. Tiyudo ka ok ginyal biro. Position koro wuok ne sirikal oyaw idwaro directors to gisieko ne gidwani mondo yiergi. Akwayo japur maler ni ng'i ng'at midwani mondo mikura manyalo mi faida kodhi e board. Jakende marwok no ma jopur niang' e kaunti ma Migori Samuel Ogola wadi nitie lokruok mathoth magi dwaro sekta no mar niang' kaka jopur ka bende okono jopur ni koro ikre mar yiero jogo eko wabende nyalo kedo negi e yono mowinjore. Nitie gik ma wadwaro mondo wayudi kaka japur mondo wayud ohandgi kaka japur. Achiel kuomgi en pesa mane iluongo ni sugar development levy. Pesa ni en pesa mane ichoko to kosechoke to duogo chien ka to konyo japur dongo puothene, wapuro kode to kendo chaki obiro moger nderni gi darache gi gik makamago. Ng'eni ndara karach to mokwongo kata mna tinga katero niang' e kambi niang' biro pukore kore ka mok wanyalo yudo faida. Peter Midodo ma en achiel kuom jogo mosewuok oko mar laro kom mar directors e sugar board wach ni mokuom gigo eko ma odhi kedo negi kawo yiere en moting'o medo chudo mar niang'. Ni tiang' sani ichulowa siling 5,300 e tan mano pok ong'ade. Korka weg kembegi bende oketo zones maboyo boyo ma ka ng'ato nie zone D to transport charges bedo malo kabisa. Omiyo japur niang' samoro yudo mana siling 3,000 kende e tan. Thoth ji sani muko tiang' kendo pidho kothe mamoko nikech nengo ma ichulo japur niang'. Midodo bende wacho ni sani jopur yudo lal mathoth nikech niang' mapukore e kor yo kapok ochopo masin kendo gombo mare
en ni nyinge jopur koro pim chuth e puodho kendo migi risit. Koro mondo tiang' osombi makeli e kambi, sa moko pukore yo, moko be tingni go kethore, koro jopiny gi nyithi sikul muodo tiang' japur kapok opim. An achiel kuom gik madhi address en ni nyaka tiang' midhi regi onego pim gi e puoth japur, iweye gi risit mar tonnage kata kilo ma tiang' oseywayo gi e puodho. George Juma, Ramogi TV, Migori. MCA Machemelil Ward Frederick Odari oko jopur Machemelil gi Muhoroni mondo bed gi horruok e kinde ma sirikal tiyo kendo ng'iyo matut weche motenore kod chiwo kambi mag rego sukari e lwet joket mwandu. Kano wuoyo bang' yore lamo e kanisa mar Fountain of Peace Baptist Church Chemelil. Ojiwo sirikal bende mondo omi oket weche motudre kod chiwo kembe mag sukari e lela kendo jopur ong'e ber ma gidhi yudo. Jadolo mar kanisa mar Fountain of Peace Baptist Church Alex Matubache oluwo ni jopur dwaro mana dongruok kendo gigeno ni chendono dhi kelo kwe kendo obero sekta mar pur mar niang' hethur kae. Odokage mang'eny ok watamre weche mag leasing to wayie gi leasing to mana kotimgi e yo moro makare. Jopur nitiere ka gi jotich pod ok ging'eyo fet margi e yo moro makare ni to kapo nono ni joko kawo kambi to bende gidhi yudo gikgi. Koro akwayo ni wahore uru seche ma sirikal loso gigi to be nyaka giwachnwa e ler ni jopur idhi chul nadi areas mag-gi, jotich bende idhi chul nadi. Adwa na kwa piny mar Kenya mondo konywa oket gik moko e yo makare, giket cards te mesa mondo jo Kenya kaka nyalo ringo koket gik moko e ler to luoro biro bedo maonge. Luoro biro sama gik moko kikore. Wawinjo no us kambi mama no krach. Wan odoro mana maendeleo to gimwa penjore kaka jopiny gik moko duto kokete mesa to wang'eyo kamo chakorego kamo dhiye. Ochako koyo machielo nyakorom gajwanga neno ka Pastor Juma Hurundo wacho kanyo ni jo Kenya oyowere gi jo Tanzania. Chone giwene jo Tanzania korgi kabisa. Bila shamo thoni kacha ndiere kodo wacho kacha ni en bendo sebedo kodwa e chenro wacho nolo weche gi e yo makare ahinya. Kaito neno kodhum kanyo. Osio Rais Suluhu tugo ma Kenya kikwater e piny malibamba. Kenya Democracy beri enyo wuoyo. Makafo masije to nendre maber ahinya mogik osiro obila kod tij gimaber magitimo jok ma ok luw chik omaki kendo chwali e doho. Erokamano ahinya bila shema. No bende ote mar makosore Frederick Homa wacho ni entiere kodwa e chenro dhiao makawuono. Mandela Oniala mar Kibiri Ward wacho ni entiere Balabunge Center. Wacho ni ene budho kaka pile gi familia mare. Ogomos makende ne wede kod osiepe moito jogi e masira mar mach mano otimore e Mamadhari. Wacho ni en gino malit ahinya. No bende Jaro Soja wacho ni ofis mar Gor Mahia otiyo maber kuom riembo coach, kata kamano gidwaro ni oriemb technical bench bende mar Gor te. Wacho ni gimiyo league obayo Gor malit kabisa. Gachagua to wacho ni owe chando ganda jo Kenya. Gin tire broad-based government nyaka ganario pardeko dario kaito wacho ni en Green Army Chief Gor Mahia 001 osiep Dr. Raymond Omola. Hoyo matin nyakorom gajwanga odbugo kod mago mag tuke kikidhi mabor. Isepenjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kongo kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda kulionu Asenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa.
Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Craving an extraordinary escape? View Travel invites you to breathtaking Cape Town. Starting from $1,300 per person sharing, enjoy 4 nights with breakfast plus Cape Town City Tour, cable car ride up Table Mountain, full-day peninsula tour, scenic Chapman's Peak Drive, Cape of Good Hope, photo stops at Bokap and Muizenberg, Constantia Wineland Estate Tour. View Travel, your gateway to Cape Town's wonders. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o manyalo timo. Riwore gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi gene mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki wi bari seche te, idhi osiptal wacho ni anadwa ni mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Magmak tuke klab mar Gor Mahia oriembe tich kocha Sini Samihik kendo omiyo jolupne Michael Nam gi Zedekia Ziko Otieno thuolo mar tawo klabno nyaka giko mar season ni. Mihik ma jahigni 48 kendo wuok e piny mar Croatia nomiyo orak mar dweche 6 gi klab mar Gor Mahia e thuolo mar dweche 4 kende. Mihik osebedo gi ywaruok gi jolupne kinde ka kinde ka jotugo bende osebedo